chik makoro gol gi jatend migao ma thieth pacho ka Susan Nakumicha ka bende ochungo e tich jotenda bede NHIF aboro bang' wechego wuok mag mibadhi kendo tiyo marach gi omenda mar NHIF. Wakolni mathoth mano nyakwar magajwang' kaito gi mamoko bende mag siasa nyaka mago mag tuke chendo ni mara many piny eka bang'e an be kanyo gi twak gi johala moya e county ma Nairobi nyakwara magajwang' moko kuomgi bende osebedo kakale mateka nyako tenre gi wang' mar chirni mathur ka wadhi ng'iyo gino madibeni kelo wang' mar chirni gi kendo kaka inyal res wach makaba mago biro mana bang' weche manyien to magi e thuond weche. Nation media muamue kama nyinyi ni gazeti ama broadcasting house ama media house ama ni chama cha upinzani. Idara yote ya serikali nitaona imeweka advertisement kwa Nation media, ujihesabu kwa nyumbani. Weg utefwambo jochung weche kod jofwambo mathurka oriwore achiel e kwedo jatend migao Moses Kuria e weche manoyanyo godo jofwambo mag Nation Media Group. Kutuambia tutoe nini na tuwekea hiyo finance bill ipite, tutazidi kukandamizwa. Mambo imekuwa gumu sana juu tunaumia. Od bura mamalo biro chaka yanga twak ewi paro mar chik tich ariyo ka jopiny kwaone od bura oresgi e pek mar ngima. To sani koro ki awuoth ka koro awuoth ni ayudo yot nikech aidho yie maduong' ma en water bus. Jodak Masori orwako chenro mar water bus mano ochakore odiochieng' manyoro ka giwacho ni ma biro miyo gi yot mar wuoth e nam Lolwe. Machiegni nyakoro magajwang' e chendo mara many piny waiko ni mathoth ahinya odhiyo makawuono miyo bed kodwa are chakruok nyaka giko be thuolo mar miyo pachi e lai mar otima chok ari adek auchiel no ka bende wantiere mbui kacha inyato YouTube live nyalo yudowa kendo luweche gi achiel kachiel bende inyalo keto pachi kacha e kang' na yuda thuolo makare mar somo pachi gony bende nyakoro magajwang' wantiere ka gi Belinda Dhiambo malokuna weche gi nyinga Lydia Okeyo. Machiegni wachogi mago mag thieth kama migao ma thieth Susan Nakumicha kara jatend migao ma thieth Susan Nakumicha ochunge tich jotend bede duol mar okumba ma thieth mar piny owacho NHIF aboro mapachoka mabang' yangore ni jotelogo osebedo ka kwalo okumba mar thieth no ka giriwore kod osiptende mamoko e thurka. Nakumicha bende ogolo chik ne jokanyo mag board mar NHIF mondo mi otim nonro ewi jotelogo kendo many ng'eyo matut gi kit mwandu magintirego kaka yor ng'e adier e wachno kendo duogna report e thuolo ma seche 48. En okang' mokaw gi jatend migao mar thieth mapacho ka Susan Nakumicha bang' wuok sigana moro manotim gi achiel kuom ute fwambo mapacho ka mamenyo kaka omenda mag NHIF itiyogo e yo ma ok owinjore. According to the news story, a number of private facilities in Meru and Nairobi counties are alleged to be working with unscrupulous NHIF staff and have formed a syndicate to rob unsuspecting citizens and the government of the healthcare funds. The facility owners are accused of having even ferried oblivious patients to hospitals across the two said counties, then proceeded to carry out unnecessary procedures on the patients and later used the various procedures as avenues of fleecing patients of their NHIF benefits. Nakumicha ochunge tich jotend bede NHIF aboro kendo golo chik mondo mitimne gi nonro mar ng'e adieri wi wachno kuom thuolo ma seche 48. I have had a meeting this morning with the chair of NHIF board and instructed him that they commence investigations, including inviting the whistleblower to share in details regarding this heartless and ruthless cartel and ask the board to take action against the culpable staff. Bende ogolo chik mar chungo chenro mag thieth e osiptende ma osebedo katiyo gi jotelogo ka jotuo manie kuonde thieth go bende koro golo chik mondo miter e ute thieth mamoko. I hereby also instruct the Kenya Medical Practitioner and Dentist Council, the Pharmacy and Poisons Board to commence investigations immediately and conclude within 48 hours on the following facilities: J. Kim Medical Center in Meru Central, St. Peter's Orthopedic and Surgical Hospital in Kiambu County, Afya Bora Hospital in Mwea Kirinyaga, Joy Nursing and Maternity Hospital in Malewa Street, Kamkunji, Afya Bora Hospital Annex in Wanguru, Mwea, J. Kim Hospital
Ngupu Imenti South, Beirut Pharmacy and Medical Center, and Amal Hospital Limited. Nakumicha bende ogolo chik ne duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC mondo nono malongo kaka itao chenro mag mibadhi go kakoro singo ni mana kaka notimore mibadhi ma KEMSA jotelo go moyudi gi ketho matimo marach gi omenda mag NHIF ibiro kaune gi okang' mar chik. As we embark on delivering services to citizens, there will be casualties, but it will be for the sake of a better healthcare system and a healthier nation. Chudo mag omenda mag NHIF bende kore de time yo machielo maneno ni Odin Rode ma omenda osebedo kalal gi migao no. Kora mgajwang kwa dhi mbele en riwruok mar okinde ma pacho ka LSK oseogwandruok manyiedhore kindo gai mar obila Jafeth Kome kod duol matao chenro mag obila NPSC. Yorok umienjo hewi chwalo ngas apisas mag obila makwan gi romo 507 kakoro LSK kwedo gai mar obila kuom wach makamano. Actions of impunity demonstrate that the IG is uncontrollable, that the IG is on a frolic of his own to assume powers that he does not have, and so therefore it renders all of us unsafe because he cannot restrain himself within the bounds of the powers as has been donated to him under the Constitution. And so therefore, this is a call to our members, those who are facing intimidation from any of the security agencies, to let us know so that together we can robustly challenge these very, very unfortunate steps that we are witnessing within the justice sector and the administration of justice. Emago mag siasa en fungrok ne kweth mar Jubilee motelne kod Jeremiah Kioni bangaput mawinjo ngur mag buche mag siasa golo chik machungo kweth maduon burano motelne gi kanini Kega bagoro mora mar siasa elo Jubilee. Makaluore gi ngur manochwale nyima pudno gi Jeremiah Kioni, David Murathe kod Kagwe Gishohi kagiwacho ni kweth motelne gi Kega norem luwo chik manogol gi doho mapacho kamano machungoro mora moluonge gi ng'ata ma ok Kioni. Bende kweth mar Kioni nochwalo ngur kagiwacho ni kweth motelne gi Kega ne oro boke ne riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kagidwaro wuok e duond burano kakoro giwacho ni Kega onge kod teko mora mandiko boke magolo duond bura mar Jubilee riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Bende ne gidwaro mondo mi kweth no orit ng'eto mar doho ewi wachno. Kora mungajwang kwa luoni magomo tendre koda midhiero mar tho e gwenge mashaka ola county ma Kilifi. Director maduong' e duol marango weche tudruok e pacho ka Ezra Chiloba kone committee mar Senate manono midhiero mar tho mashaka hola ni apis mare onge kod teko marucho okotipo kod puonj mag Paul Mackenzie mantiere mbui. Chiloba wacho ni dwaro nitiere mar loso chike moko makoro biro rido menyo kata manyo gigo manyal ketie wang jowi kod mbui e thurka. Chiloba ne lose kinde maneida odhoge wi puonj mag Paul Mackenzie mapod nitiere mbui. Mackenzie tudo gi puonj moko ma coach kod nek mar oganda ma heo 330 e bungu mashaka hola e county ma Kilifi. Thank you, Chair. Legal framework intervention. I think that is something. There are things we can do, but the others we can't do. So, and that's why my colleague is here. He'll tell us the mechanism of how we end up pulling down content. And we've supported a lot of even individual members of parliament in terms of that intervention. But it's not done directly by us. We actually have to go back, for example, to identify who is the host of that particular platform. And you will find that a lot of these things that happen in this country are not even hosted here. They're outside our jurisdiction, which means we have to collaborate with our counterparts in other jurisdictions to be able to track down some of those platforms for action to be taken. When you request me to pull down content from Facebook,
it does not mean that it's actually my people sitting behind the computer doing it. We have a mechanism of reaching out to Facebook, and they have people behind that who are able now, once they know that this has been flagged by the regulatory agency in a particular jurisdiction, then they enable you to take it down. Koram gajwang migao mathietha kuom tudruok kod riwruok mar LVCT oyango chenro makoro geno duoko chien landruok mar kute magayaki e kind oganda e pacho ka. Chenro no biro nywako nonro ewi tiyo kod yedhe mageng'o gamo tuo na mong'ere kaka PrEP. Nonro keto rawere ahinya to mago manyiri kod mine e counties adek moriwo Kisumu, Nairobi kod Mombasa. Director mako jole chenro mag thieth Patrick Amoth olero ni nonro ibiro time counties go kaluwore kod landruok mamalo mar kute magayaki e counties go. Migao mar thieth osebedo kalero ni landruok kute magayaki osebedo kamedre kind rawere thurka. And we indeed, Kenya will top, and we have that confidence. Thank you very much. Let's have a few of our young girls, adolescent girls. Thank you very much. We'll need the picture for 10, 3, 2, 1. We chose the 3 countries because of the burden of disease. And you know, HIV infections have been rising, especially among the youth and adolescent population. And therefore, we need to do this study to be able to inform us in terms of policy development and also new interventions that we need to put in place to break the cycle of new HIV infections. That is the fundamental of the studies, be able to visualize whether the oral PrEP is what will be preferred or whether they'll be able to prefer the ring. Nonro nieri abiro tiyo gi nyiri gi mon. Watiyo Kisumu County, Mombasa gi Nairobi County. To magi eki counties ma waneno ni kaka Kisumu tuo mar ayaki wawacho ni prevalence en 17. To mano ni malo ahinya king'iyo prevalence mar Kenya. Koro mondo wakony kelo infections go piny, nyaka wakel yedhe moko ma ng'ato nyalo neno ni nyalo konye mondo gigeng' godo tuo mar ayaki. We are going to look at entry of new products, that is the beveling ring, which is still at the stage of the implementation study, and soon thereafter, once the Kabele is introduced is registered by PPB, then we are also going to include it in the study so that we can be able to see the various factors that influence the choice of the prevention methods. Korom gajwang main rameny piny wadhi mbele gi weche manyien kamano narwako pachi kacha mondo mi nyiswa mago mi para inya kotendre gi weche gi kato bende nyalo nyiswa na rameny piny ka intiere gwenge mage. Agriwaga wacho ni intiere e gwenge ma Nairobi pipeline intiere kodwa e chenro ni mar rameny piny. Evelyn Jalimbe mano kanyo ka intiere Europe County ma Kisumu wacho ni embe intiere kodwa e chenro kendo sa check in kaka pile machiegni ahinya. Beano Duncan Muku wacho ni ende intiere gwenge ma Nairobi intiere kodwa e chenro ni nyakora moga jong med mia pachi kacha YouTube live bende wantiere lai marote machuo kari adik aucheno nono duto warwako pachi kakuro wadhi mbele gi ng'iyo mago motendre kod paro mar chik mar omenda. Amen mapek nyalo biro tedore od bura odiochieng' makiny e kinde matwak ayanga ewi paro mar chik dhi gweng'wech ka kweth mag Kenya Kwanza okone oikore mokalo kendo gibiro timo kako chikgi jatend piny Kenya William Ruto ka jod bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance to wacho ni paro mar chikno ok noyud thuolo mar kalo kata matin e od bura. Jafwambo mara Walter Nyambaga kolonwa maling'ling motelo ne twak makiny e kinde ma jopiny bende koro sundo jod bura mondo mi olwar paro mar chik makoro geto medo juogo osuru e pacho ka. Bura magazi miyo ne ng'anyo ka giwuok oko mar od bura e kaka yoro nyiso ichwang' margi ne spika mar od bura Moses Wetangula e chieng' somo mar budget ka giseyo manotayo godo twak ewi paro mar chik mageto medo choko mar osuru e tielo mokwongo. Miata mi nyalo biro tedore od bura odiochieng' makiny e kinde chako twak ayanga ewi paro mar chik mosekelo liet e kind jo od bura ma Kenya Kwanza to kod mago magazi miyo e ka ogai mag riwruogego ogolo chung' motegno ni kweth ka kweth. Hawa wabunge Tuesday wako bunge wapige kura wapitishe ama waangushe. Mimi nataka nijue kama wewe ni mbunge, wewe unaenda kupiga kura ati tuendelee kulete furniture kutoka nje, watoto wa hapa Kakamega waendelee kung'edhi hapa, hakuna kitu wanafanya. Sijui umeandikiwa barua na sijui chama gani,
Wewe unaandika barua na chama na hawa wenye walikupatia kura. Wiki ijayo watapitisha hiyo finance bill, sio? Watapitisha, sivyo? Hiyo itakuwa ni parapanda. Itakuwa ni parapanda. Mwanzo mtakuwa mko tayari? Mtakuwa mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Ma wejo od bura kamateke kind goyo kura mar kiro oko paro mar chikno e kata kale kao kamano to weyo moko ne twang' mar lawgi od bura kinde ma twak ma kamano dhiyo nyime, twak manyaka tieki kapok ochopo rumb dwene. Matimore kinde ma jo Kenya medo ywak pek mar ngima ka jodak manya Ururu mayudore kaunti ma Laikipia wuok oko ka ywago pek mar uchumi kendo koro dwaro ni mondo jo od bura olwar oko paro mar chikno. Kutuambia tutoe nini anatuwekea hiyo finance bill ipite, tutazidi kukandamizwa. Kwa hivyo mimi nasema serikali kwanza ituangalie hapa chini, itusaidie vile tutainua biashara zetu, vile watu wengi watarudi kwa soko juu wameenda. Joalago koni kaluwore kod budget mar 2023-2024 maromo tara gana 4.5 bech mwandu koro wuo mokalo kaka mwandu magiuso ok nyal konyogi. Niseme wakati huu mambo imekuwa gumu sana. Juu tunaumia, juu hata ukinunua kitu bei yenye unapata hiyo, kama ni hiyo kitunguu na bei yenye unapata nayo bado inatuletea shida. Kitunguu saa hizi ni 80 na ilikuwa 50. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koromuga jonge na mena makoro waketo wanga kendo wasingo mar menyo ni gigo mabende dhi mbele od bura gichono makiny kabende jod bura dhi kalo parono kata rem kale duto wabro menyo ni mana kae Ramogi TV. Kwa dhi mbele eni jokanyo e sekta mag fwambo oseo tim mar geto kendo temo thiro ratich jofwambo kod ute fwambo mathurka kokale weche maibayo kod jotelo mag piny owacho. Jokanyo e sekta no ochao jatend migawo mar ohala Moses Kuria kuom golo dhok manyiso achaya na jofwambo kod ute fwambo ka koro dwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto okaw okang' kata ondamo mawinjore na jatelo no. Jafwambo mar George Bati miyo waler. Seche manok bang' jatend migawo mar ohala Moses Kuria bwogo mar biro riambo e tich apisas mag bede migepe mag piny owacho mabiro timo ohala kod od fwambo mar Nation Media Group kaluwore kod maling'ling mag mibadhi ma itudo godo moko kuom apisas madito mag piny owacho magisebedo ka gilieko. Na mimi nimesema kutoka kesho, kutoka leo hata sio kesho, idara yote ya serikali nitaona imeweka advertisement kwa Nation Media, ujihesabu kwa nyumbani. Riwruok mar jofwambo KUJ, duol mar fwambo e pacho ka MCK kod riwruok mar weg ute fwambo ochayo weche mamoko kuom jotelo mag piny owacho ma Kenya Kwanza osebedo ka golo ka gigeto godo ute mag fwambo kod jofwambo ma pacho ka. Kokale ute margi mochwoye kogno kod jagoro maduong' mar KUJ Eriko Duor, ginyiso jatend migawo mar ohala Moses Kuria mondo yaw pache kendo ng'e ni en jatelo ma ok owinjo okelne piny Kenya wich kuot. KUJ bende okwayo jatend piny mondo kaw ndamo ne jotelo makwodo wi Kenya ka gisingo ni ute fwambo pod biro medo bedo kata ka Moses Kuria orume weche mag siasa. Wach Kuria no bende odiro kuoyo wang' weg ute mag fwambo ma okoni ute fwambo ritie bwo chike kendo Moses Kuria nyaka chiw luor ne chike manokwong'ore mar rito. Weg ute fwambo bende okoni jofwambo ni kod ting' mar menyo sirikal kendo nyiso jopiny gik matimore kendo onge ng'ata mabiro umo dhogi. Gikoni chiko yiene bede migepe mag ji giwegi kod mag piny owacho timo ohala kod ute mag fwambo kaluwore kod chike kendo ni en wich kuot ni jatend migawo nyalo bwogo kumo jotend bede migepe matimo ohala kod ute mag fwambo. Gikwayo duol mar fwambo e pacho ka MCK mondo non Moses Kuria kendo ni jatend piny William Ruto nyaka koro donjre wachno. Duol mar fwambo e pacho ka e ote margi okoni tim mar bwogo jofwambo kod ute fwambo yo mora mora thiro ratich tij fwambo kendo ni weche Kuria ok ni kare gi lemo momako. MCK oseyo Kuria kuom temo thuo jopiny kod ute fwambo kokale weche mag ohala kendo ne odhi ataro mar kidieny mar 6 mag chike ma pacho ka majiwo bidhruok mar jotelo. Gikoni ute fwambo nyaka mi thuolo mar timo tijgi kendo ni ute fwambo pod dhi nyime menyo gigo ma piny owacho timo. E kinde no od fwambo mar Nation ma weche Kuria go ne geto oseyo weche jatend migawo no ka gikoni gi kiasigu ma Moses Kuria nego kodgi. Gitudo weche Kuria gi dok chien ka gisingo bende mar medo menyo joma nie telo kaluwore kod chike mag ute mag fwambo. Od fwambo no bende dwaro mondo Moses Kuria okwagi ng'uono ewi dhok manyogolo manyisa chaya kendo thiro ratich oganda. Ka giyango weche mag timo ohala kod orak e pacho ka,
Duol mochung' ne kedo kod mibadhi ACC oyango ni chike oketi makare kaka itimo ohala kod kaka ichiwo rank maonge kum moro amora mibiro kaw ne ng'ato ang'ata kata bad migawo moro amora mar piny owacho moluwore gi chik e timo lendo mage. Seyo ma piny owacho mar Kenya Kwanza diro ni ute mag fwambo ok ochakore sani. Bang' lendo mar doho manoyango William Ruto kaka jaloch yiero mokalo, twak ne mokwongo kod ute mag fwambo ne onyiso ni weche mag yiero pod nie chunye. Mr. President, my name is Brenda Wanga from Citizen TV. And how is my good friend Leto, by the way? E kinde nyasi margi mar madaraka mokwongo, jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne otudo ute fwambo kod temo thiro tij jatend piny, ka jatend piny bende nyocha nomedo tudo ute mag fwambo kod weche madhi nyime piny owacho mare ka otudo gi yiero maduong' mokalo. They are all over shouting and bringing a lot of propaganda which is being enabled by the press, and we don't mind because the press, as you all know, were part and parcel of the Azimio Brigade. The media has spun huge propaganda. Oh, I don't know what. Oh, I don't know what. Sometimes we try to understand that the media supported a different candidate and their candidate lost. But surely they should move on. I mean, the election is over. Penjo en ni ang'o ma piny owacho luoro kuom gik ma jofwambo menyo mondo jopiny obede kod ng'eyo. George Bati, Ramogi TV. Koramgaji wang ndaika pago chiko bang' sa achiel ma midhiambo chendo en rameny pinya kotendre gi mano mabende George Bati onyisowa kotendre kod umo dho jofwambo kata temo keto gi mondo kik gitim tijgi e yo makare. Nitie ripot mowuok odhiambo ma kawuono Koramgaji wang kotendre kod kelo modhi mago mag tedo e pacho ka yor kilingling mabende koro kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ogoyo oporo kagiwacho ni nitiere chenro moro maka piny mitimo piny gi tend William Ruto ka koro giwacho kanyo ni itiyo godo e kelo modhi mag tedo e pacho ka tok chik ka bende ok gichulo osuru. Sija bende koro gana jo Kenya Koramgaji wang to chur gi pek mar osuru e thurka. Jo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende wacho ni kara mana jofwambo mosebedo ka ng'iyo wechegi bende koro temo ka gimidwa mondo dhoggi ne oboke margi. Koro gidwaro ni William Ruto Jatend piny Kenya mondo mi wach ni kendo nyis jopiny ka bende ong'eyo ler motudre kod chenro mano mar kelo modhi moko mag tede pacho ka kata modhi mago minyalo cham e pacho ka Koramgaji wang. Kendo koro gidwaro ni mondo kaw chik mowinjore kata ondamo mar chik ne jotelogo kama oting'o jatend migawo mano mar ohala Moses Kuria ka bende wacho ni gidwaro ni mondo koro nyaka ogweta wira ni ma en gino ma ok owinjore time tok chiko gichulo suri lose yo ma ok owinjore giwacho ni magi gin ataro mar chike ma pacho ka. Kendo be koro gidwaro ni board mar Kenya National Trading Corporation bende koro wuog oko kendo nyis jopiny Kenya ka gini timore kata oyo to ponono ni otimore gintiere e wachni koso gionge. Bende gidwaro ni riwruoge kata duol makedo ne weche go mag mibadhi e pacho ka EACC kod DCI bende koro tim nonro makare mondo mi gikaw ondamo mowinjore kotendre kod mano Koramgaji wang. Bende gidwaro ni oganda kata jotelo moyud kantiere e wechegi kata chenro ni Koramgaji wang gidwaro mondo gin bende koro giduoka osuru mosebedo kokaw kotendre gi wechegi makelo modhi gi tok chik mondo giduoki e agulu mar piny Kenya. Mano en report mogolo dhiambo ma kawuono gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka mwana motendre kod mano mag chich ni ntiere chenro moro mar kelo modhi moko mag tedo eyo ma ok owinjore Koramgaji wang. Wayo matin kwa duogo pod wantiere kod mathoth e chenro ni mar rameny piny kete mana kaira Ramogi TV. Sini anapeka ingeni an gimana
wan waerore ahinya. Donge richo moro amora an watimo. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo nyakor mga jongero kamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV wadhi mbele wang'iyo mago mag thieth. Kama piny mangima hingo odiochieng' tuo remo mar sickle cell kakore jiwo pim machon ne nyithindo matindo. Piny Kenya medo goyo kange e kedo kod sickle cell anemia kama oting'o bero pim kothieth ne jotuo. Juma mokalo lakteche mapacho ka notimo bero mokwongo mano mar ondhudho makoro reso nyathi ma jahigni 3 mane ntiere kod tuo no mar remo. Jafwambo marwa Judith Omondi leronwa ewi safari kata ewi sigana mar jatuo kata jotuo matindo kod jorit maggi. Nyathina ni kana nyuole ka nyathi maber kabisa kendo ne nyathi mopugno kendo ne nyathi ma nigi sura maber kaka jomoko. Sani an gi higni 21 nonyuola 2002 to condition mar sickle cell disease nofweny ni an go kan gi dweche 9. Bonsevic Otieno en rawera ma osekedo kod tuo mar remo mar sickle cell nyaka ne fwenyi tuo no kuome ka en jadweche 9 kende. En pain malit kabisa. Makata nyalo wacho ni ka gimo afadhali kata gimoro ng'adi ok inyal pimo gi pain mar sickle cell miwinjo gano. Nikech kata kin ng'ama tek na manade nyaka yuaga matek kendo nyaka igwa nduru. En very painful. Ne chana ma andalo te ni nyalo yudo ka antie yot ka taluro mana dot. Koro nanyalo mana ywak ni to koro mata en gima chalo na modonjo na kuom nyathi. Rem mang'eny koda kwede gin moko kuom midhiero mahimo dongruok mar jatuo. Time mana chako school nokan maber sana nikech joma na somo go ng'eny gi no understand gima na tima. Koro kana dongo no bet challenge ahinya to aparo nyaka gik mang'eny no kanyal timo. No kanyal tugo, no kanyal kendo gino no affectan sana naonge kata gi ane school na kana somo naonge kata go siepe. Ting' mar thieth turo jotuo. Bende bedo kod okumba mar thieth mar NHIF kelo negi fuong'ruok. NHIF no ok cover clinic mar sickle cell. Koro koke dhi e clinic yudo yath bet matek gi checkups gi mondo ing'e kaka i progress betek. Koro mage gik manengo sirikal ne kaka konyo wae. Kata kamano Sevic Konyo nano e sombe ka ogeno yudo sir mar chwalo sombe. Are you okay? Kama chielo walimo obila Kasemuraya
Janyuol ma nyathine ne ofweny kod tuo mar remo ma kisungu yango kaka plastic anemia. Ma en tuo mar remo ma ketho ondhudho kendo weyo ka ok onyal loso nyinyo mag remo machwalo muya mar oksijen gi mago makedo kod tuoche. Jotuo nyalo yudo resruok ka oloknegi ondhudho. Mano e yo mar thieth mane Muraya oluwo mar reso nyathine ma jahiga 3. Dweche 4 mokalo, nyathino ne ok nyal kata mana chung'. Bang' bero mane otimne osiptal ma Nairobi West, wuoyi matin sani nyalo tugo, ochiemo kendo jonyuol ne bende mor. Madaktari wakati walivyomfanyia vipimo kadhaa, madaktari waligundua kuwa bone marrow yake haifanyi kitu kabisa, haina kitu kabisa, na ukweli mwisho wa matibabu mtoto ako sawa, ametibiwa vizuri, amepona kabisa kabisa. Bende nitie ni loko ondhudho nyalo timore e Kenya ka ne jotuo mag sickle cell. The only treatment and for only cure is to have bone marrow transplant. It ranges from anything from 3.2 million to about 5 million. It's quite a range because every patient is unique. Kwan nyithindo maromo 14,000 inyuolo kod tuo mar remo mar sickle cell higa ka higa. Nonro yango ni thoth nyithindo wito ngimagi nikech tuoche mabiro kaluwore kod sickle cell kata kapok ofweny ne gin kod tuono. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwara mgajwang kwa dhembele ni jodole bo jakom riwruok margi kaunti ma Homa Bay Bishop Abrahams Odongo okone piny owacho mondo mi omed tego chike matao chenro magalame pachoka mar rieyo ute magalam eduoko chien wach dinde moko mantiere kod puonj mobam. Magina wacho ka gichiwo pach gi ne aput mano chiwo gi jatend piny Kenya William Ruto mar kawo pach jodolo kod jokanyo e sectors mamoko ewi kaka itao chenro mag lamo ithurka. Aputno kawuono no bagoro mogi jodole kaunti ma Homa Bay kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda mar sumo pach gi ewi kaka inyalo ta chenro magalam e yo makare. Romono mano bagi Kabunde Social Hall ne okelo kanyakla jodolo mawuok e dinde mopogore kaunti no. Bende giseyo piny owacho kuom rito mondo mi wach thoe mag Shakahola ne wuogi korka gichako timo pedha. Religion. Wani embaka kata twak kod welo mag task force wayiere nyalodia ni nitiere weche moko, nitiere ode moko ma onego bede ni iloso kendo idino. Mokwongo wayudo ni chik mar matayo riwruoge mag lemo osebudho, en chik magana 1968. Jatend piny Kenya William Ruto teleketo kogno winjruok e kind piny Kenya kod pinje mantiere bwo riwruok mag pinje Ingresa EU. Ogirimiti mar chiwo tudruok kod ohala e kind pinjego biro higni 7 nyaka ne safar mar keto winjruok ma kamano chakre. Kenya koro biro yudo thuolo mar timo ohala e chirni mag EU maonge osuru mapek ma iketo kod pinje maoko. Piny Kenya biro yaro chiro ne mwandu mawuok pacho ka ne oganda madirom milion 1 e pinje 27 mag Ingresa. By you signing this agreement with Kenya, we also commit that we will work with our East African partner states, we will work with the 28 African states that are members of the tripartite free trade agreement so that we can bring them on board this agreement subsequently. And hopefully we can also take this all the way to the Africa Continental Free Trade Area so that we can build a bigger market, build a bigger consensus, and be able to do more with the populations that exist between Europe and Africa. Kenya's exports to the EU will be tariff-free from the day one after its entry into force. This means full and unhindered access to the EU market. This creates strong incentives for trade and for EU companies to invest in Kenya. Indeed, this agreement provides wider incentives for increasing foreign direct investment. It is also accompanied by the trade-related development cooperation. The goal here is to support job creation and sustainable economic growth with a particular focus on micro, small and medium-sized enterprises.
Mago hale buila itisindo obila ma Kiamba omako kendo gengo ne jago moro bang' kano yude gik tich mitiyogo e keyo stima e ode mantiere kadak ma Kiamba. Gitich go tingo transformers kod waya mag tudo stima manengo gichopo $11,000,000. Jotelo matao chenro mag stima gwengego koro wacho ni masinde mar 42 bende osekwale Kenya mangima kama koro weyo ganda jo Kenya kasandore kendo onge gi stima e miechgi. We have said we are not going to rule anything out. Let us be given time, we investigate so that we can get all the culprits. If it's a syndicate, you have to break it once and for all. I want to bring it to the attention that their days are very numbered. If they are operating as a cartel, rocking the boat from within, I don't want to rule that one out. Could be a possibility. And we are investigating in case there are any of the staff or engineers, the Kenya Power Light, who could be accomplices to this weird act. Kora mgajwang singo mane pinyo wacho mar kaunti ya Migori kotendre kod kambi mar Waterbus oketo mar bero weche mag wuoth e pi mar Nam Lolwe e kaunti ya Migori kaitiyo kod Waterbus koro chopo. Kar sang'weno nyango odiochieng' manyoro Waterbus nogowo e dho wath Masori mar ikruok ne ting'o jowuoth e dho wadhno Masori. Kar sa 7 mar odiochieng' jowuoth mane dhi e gwenge machula Kiwa, Mageta, Mbita kod mamoko nochako wuoth margi ayanga ka gitiyo kod Waterbus makoro ochako ng'wech ayanga ka wuok e dho wath Masori. Jowuoth norwako chenro mar Waterbus ka gilero ni kinde ma okalo gisebedo ka gitiyo kod seche mathoth ka gitiyo gi yedhi e yor wuoth e Nam Lolwe. Waterbus no biro ting'o jowuoth e dho wath Masori chieng' Jumapil ka Jumapil mar juma ka igeno ni obiro bero chenro mag wuoth kod ohala e Nam Lolwe. Ananga wara pot ausa pot na okutuo ka gikocha wuoni ko kagole puodho e chon ne waidho yedhi mikwang'o injin ne onge be sechego wanyalo bedo gi pek makata kia wuodhi moro mondo iyud yie makowi piyo ne tek to sani koro kia wuoth ka koro wuoth ni ayudo yot nikech aidho yie maduong' ma en Waterbus kendo ringo koda mana kaka ng'ama ni e lam. Kaneno kaka ji idho yie kidhi godo Migingo en tho maneno opong' marach to kendo riski mar adieri. To bas ni kwa donje yie mwa wuothe yie wayudo ka very safe kendo en gi gigo ma sani ma idware weche mag safety. Maendi dhi konyo jothuru ma kako ji wuotho to wuoth moro manyangafu maonge shida kendo onge luoro. Ni gima okelo nini wakelo nu kaka jo Waterbus en gima ber. Ka wabiro medo mondo mi wadhi kuonde mamoko kaka Migingo, kaka Mihuru Bay, kendo wabiro wuok kar wadhi nyaka Mbita, mago e chenro mwan go koro akwayo ni warwakuru gini mondo mi wayud wuoth makare. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Jijenge na shilingi 500,000 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.
Epautu Kenya Kormaga Juang Club mar Migori Youth nitire kod lek madonje lig maduong mar adhula pacho ka KPL kata odoko ni tuke ariyo mosekalo poko dhinegi kaka gidwaro. Lig mar National Super League ogik karumo ka klepe mag Shaban FC gi Murang'a Seal oseng'ado tiko madonje lig maduong no. James Opondo miwa ler mathoth kotendo gi wachno. Lig mar National Super League ochopo ngiende ka klepe ariyo oseng'ado tiko mar donjo e lig maduong mar Kenya Premier League. Klab mar Shaban FC kaachiel gi Murang'a Seals biro donjo e lig ka thuolo mar adek omako mach e kind klab mar Migori Youth kaachiel gi Mara Sugar. Migori Youth pok chunygi ojony e laro thuolo mar adek ka klab mabiro tieko thuolo mar adek biro rakore gi klab mabiro tieko thuolo mar 16 e lig maduong. Jalup kocha ma Migori Youth Sami Owano wacho ni wuoth pod rabora, kata kamano gibiro donjo e lig maduong. Tuko na target, tulianza tukijua lazima this year lazima tuende KPL and focus bado iko hapo. Nothing may change. Yeah, still have 3 matches to go, 1 game at a time. Next game it's against Busi home. Rajia to win. Bang wito points adek e kindgi klab mar Shabana FC odichieng' manyoro, klab mar Migori Youth koro omako thuolo mar 4 chung mar timbe gi points 50 bang tugo tuke 28 ka klab mar Mara Sugar omako thuolo mar 3 points maromre gi Migori Youth, kata kamano gin gi gonde mang'eny. Sisi tumeridhika na point. Tumeridhika vile tumelose, tuna focus next game, tunajua bado tuna focus kupanda league. Ndio ndio yetu, tunapandisha kwenda playoff, sasa matiji yetu kumaliza number 2. Possibly tunaona kama hatutafikia hapo. Gwenge Manyanza osebedo ka onge klab ka johera mag klepe ariyogi ma Migori Youth kaachiel gi Shabana FC ni kod geno ni gikone to timbe ariyogo biro ting'o nying Nyanza e tuke mag Kenya Premier League. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere pautu Kenya Koramga Juang team mar opich okapu mar Ladybucks team mar joma mine mosetiyo maber kendo chopo lai manyime kinde mokalo ka bende en team kende mar joma mine mawuok e gwenge Manyanza manie lig matuke mag opich okapu e pacho ka. James Okoth notwak kodgi midhiero masiko luorogi makidek simo sulwe margi. E boma ma Kisumu dhano dhi mbele gi tijegi. Kata kamano, ne tim mar jotug opich okapu ma en odiechieng' mar orako. Jotugo rado kendo pimo tekregi kod lony margi e tugo. Kabende, mae e yo makende mar gero mich kod lony mar opich okapu e kaunti ma Kisumu. Kisumu sani koro tim mar chuo nitiere Premier League. We are in the top league. Tim mar nyiri nitiere Premier League. In the top league. To ginene ka season chako waseiko kendo tim moro achiel mar chuo madonje Division 1. Tim mar Ladybucks en achiel kuom timbe mag opich okapu kendo en mar joma mine modak kendo tiyo tije mopogore. Lisa Odhiambo en achiel kuom jotugo kendo olero ting' mar bedo achiel kuom jotugo e timno ka bende ogoyonwa mbaka kokalo kuom midhiero ma timno kaachiel gi jotugo kaloe. Koro pesa matin ma wan godo no emi yudo ka wakao kendo sama wan gi game to untie kaka wagole ufukwa to wadhi tugo godo to king'iyo maber aparo ni koro wan mana next to KPA. That is the threat team ma nyalo bedo ni miyo washid to nikech koro pod wan jok ma self sponsor themselves obedo matek nikech samoro pesa miyudo ok nyal romi balance. Jotugo gin kewegi wawinjre ni koro ng'ato dwar kata mana transport one way anabiro chulo another way. Koro wasebedo ka wadhach kamano. Nitie osiepe makonyowa ka gi kacha ka gin go. To chutho to ane masebedo kating'o mzigo ni kenda. Tim mar Ladybucks en achiel kuom timbe ma osebedo ka kwayo kony kowuok kuom kaunti ma Kisumu. Yuoro tuke mayudore e bombe maoko kaachiel gi bago tuke mag okapu dwaro omenda ka kwayo koro gichwalo ne tend migawo mochung' ne weche tuke e kaunti ma Kisumu. Akwayo kendo ang'e ni biro timore. Ka tende kaunti nyalo bedo gi chenro mar konyo timbe kaka Kisumu Ladybucks. Kech mae tim kende mar nyiri mago mpira mar basketball e Kisumu County ka.
Tim mar Ladybugs en mana achiel kuom timbe matimo maber e pacho ka koro geno nitie ne gibiro yudo duoko mar siro sulwe margi. James Okoth, Ramogi TV. Koro mga jong mane makelo e giko mar weche manyien man waiko ni chenro mar ameny piny anyisi kacha ni wantiere kod kidieny mar ariyo mabende biro mana thuolo machuok bang' kik idhi mabor kete mana kae Ramogi TV ne wantiere kanyo gi Belinda Dhiambo mosebedo kalo kunwa weche gi waradi kodi e kidieny mar ariyo mana dakika machuok bang' manya koro mga jong kik idhi mabor. Riuri kodwa kiny e penj laktar. Isironwa kod Equity Afya mabende wawacho gani en kar thieth mantiere machiegni kodi. Nyinga en Dr. Amwata Ian, an daktari Equity Afya Masiaya. Kawa wuoyo e wi tuo mar sickle cell. Kuonde ma malaria ng'enye to be ma sickle cell be ng'enye. Koro sickle cell en response ma dendwa temo mondo wa avoid go malaria. Penj laktar, sa 12 odhiambo, kik bai. En sigand hera. Bedo ng'at moher, pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kaponi dwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ichwang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Behera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno. E Ramogi TV. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari, kata kama sira ojuki, wan kodi, kike baji goi, bang masira. Yudo okumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono, e nengo moyweyo mar shillings 100 kende. D*487*4#, mondo mi yud bima boda. Nyakora mga jwang machiegni kendo e chenro mar amany piny wantiere kidieny mar ariyo kama nasingoni ni wadhi go mbaka ahinya mag motendre kod wechego mag ohala. Ka bende antiere studio ka gi Rose Ayuyo. Rose en ja ohala mabende osebedo katimo ohala kuom kinde buora e katimo ohala ma Toy Market e kaunti ma Nairobi. Nyakora mga jwang ni neno e wechego manyien ka bende nwakelo ni wang' manotimore mabende jo ohala noyude lala matamre gi nono. Adwa go mbaka mondo awinje nito nyaka sani gisane nana ngoto gi chenro mage mabende gintiere go mane onegi chak gi chier kendo wala margi odhi mbele bende ang' no nyiso mathoth kotendre gi mago bende motendre kod chenro mag sirikal. Urani wathoro neno ka piny owacho kata jotend siasa thoro wuok kasingo timo maber ne jogo mabendo yudo midhiero makamago. Ang' no winja nene to nyaka gisegi kanyo machiegni chenro nyakora mga jwang' wantiere ka gi Rose oimore nyalike idhi nade antie maber mokwongo mos ahinya kuom lal manoyudo Toy Market. Erokamano. Nyiswa ni to nobedo nade samoro ng'ato sigana no baye matin nyiswa ni to nobedo nang'o? Chiro nomuoch mach gotieno. Okanyal wacho ni mach nochakore nadi
nikech adiera makende ni chiro no wang' gotieno ka ji duto te nie nindo kendo ng'at ka ng'ato nosedhi ode ma an nayudo simu an kaka Rose nogona simu gi nebana ma apakana godo e chiro saa 7:30 ni chiro otieno ni chiro osemoko mach kendo wang' to nowacho na ni chiro to wang' to pok ochopo saidwa e chiro wantie gi section mang'eny koro chiro nochako mach gi section mapiny koro beta nadak mabor gi side mar Toi awuok side mar Eastland koni sama naringo machopo Toi gotieno gimoro saa 8:30 nayudo ka chiro osemako mach te kendo onge gimoro amora ma ne ok anyal kata ng'eyo kama dukana ni nitiere dukni noselwar piny te being ni dukni go ng'eny gi oger kod gunia gi mabati koro ka mach no mako to mach no spread o kere mang'eny piyo piyo momako dukni mathoth ma dukni no lwar piny te mowa in kaka Rose ere lal mane yudo lal marom na to ne uso gik machal nade Toi? Okay, an kaka Rose e Toi market na uso lep nyithindo kochakore gi nyithindo monyuol newborn gi dho kizungu wacho ni newborn nyithindo makoko nyuol nyaka e age mar higa mar higni 15 nantie gi lep nyithindo matindo together gi lep gi teenagers mago tene yudore dukana e sama dukane wang' ka oyudo ka nase stock kendo several times especially the month of June wang'eyo ga ni nitiere tich omiyo ng'at ka ng'ato struggle ga mondo mi oket stock maber adiera chiro no wang' ka ji noketo stock wigno ji no stock kabisa dukni gi an kaka Rose nabedo gi lal worth 1.8 million mago goods mane nitiere ka $1.8 mago gika duto te mano wang'e i dukana onge gima nanyalo konyo kata achiel nikech na kitamba wuog kuma dake kogona sim maring machop Toi Kibra to nayudo ka dukni te osemako mach mane ok anyal kata ng'eyo kuma dukana no ne nitie. Rose ere kaka itime seche miyudo ka kama ni yuti yudo komako mach ang'o mane itimo mokwongo? Okay, the situation wacho kani ja ohala en ng'ama chunyi ok tho and every day kata bedo mana ni geno onge to beda gi geno ni after this something better biro gimoro maber biro tok mai koro an kaka Rose an be ang'eyo ni kata ma otimore to chunya ok nyal tho nyaka chaka ng'i mana ni tanyalo chako chung nade mondo mi achaka soja on mondo aneni yuto na manyocha yudo pile cha anyalo yude kendo e yo machalo nade. Bende waneno ni ma okeno ka mokwongo machiro ni wang'e chiro machalo gi Komba bende waseneno ka wang' thoro timore mang'eny bende chiro mar Mutindwa ka okar riambo Mutindwa bende ne wang' en ang'o ka kugo mbaka kaka johala ang'o makelo mach masiko wang'o chirni kech pok waneno ka chiro miuse rech wang' chiro moro yudo ka chiro nyama iuse lewni gi thoro wang' ang'o matimore ka Rose? Adiera makende manyalo wacho ni wang' mar chiro nyaka e dakika ma antiere go kani pod ok wang'eyo gima nokelo mach mowang'o chiro moketho mwandu mabechgi lach machalo kamano to wang'eyo ni every time ka gimoro timore nyaka obed gi kama ochakore to chakruok mar chiro wang' ok inyal wuoyo e gima en na story mionge kod evidence e wiye manyiso ni nitiere weche moko muwinjo matindo weche matimore matindo tindo to nitiere nikech iyudo ka chiro ko wang' ka chiro poko wang' to jigo aga mbaka jigino osiepe to ka chiro wang' tek iyudo ka jomoko wacho ni chiro ni an ang'eyo kata nyaka ne timre kama koro ing'eni mago to weche maonge grounds mok inyal kete any thoughts mari ok inyal wacho ni ng'ane owacho kama kata Rose nong'isa ni en nowinjo wach maonge evidence ok dhige court. Koro wacho to ntie kaka wachore weche to wachore to mago are below the table mok wanyal tewo on the table sani. Okay. Yeah. Rose bende ntiere e tenda governor machon ma Nairobi
Sonko nentiere kuonde manolosi luongo ni emergency centers kuonde ma bende samoro kama siro timore tiyudo ka ji chokore kaeto bende nyal ti kodgi e reso moko kuom mwandu mondo kik lal bed mang'ongo. Nyiso ni to be kuonde gi pod nitiere e chiro kuonde go bende nitiere emergency centers gi kuonde manoketa mag resruok siam bende masira makamagi onene chirni gi koso gin gik matinde ok ti. Nyiswa chal magi bende gintiere nyaka sechegi to be gitiyo. Wan kaka jotoi emergency center waonge godo, mani adiera makende. E sama gima kama wuok, ng'at ka ng'ato ringo mondo mi okony ngimane kata okony gige kivyaki. Kaminyalo wacho kata ni nikech iyudo ka sama ne chiro wang' to joma ne odak machiegni mane nyalo ringo mondo mi ogol lepgi e sama ni igolo stogi kiketo kata piny mondo mi yud kaka iting'o, tiyudo ka joma kalo bende kao to ting'o dhi godo. Koro by the time you end up ni tieko golo gik moko tiyudo ka mali nino oonge te. To e center ma inyalo wacho ni sa rescue center ma ng'ato bende nyalo wacho ni lepa kata 10 kata 20 ma okowagi onego be ni aringo atergi e rescue center kacha ma i safer ma abro yudo gi after this. Waonge gi kuonde makamako. Onge. Adiera makende kaka Toi Market rescue center ma waneno ka seche te ka an emergency owuok isa Toi primary school ma en jirande wa ma kata joma ne okonyo gik gi matin no ringa to dhi dump within the school compound. Onge waonge gi rescue center. Onge gima kamano Toi. Poka neno. Kata kokalo kuom the office ma wan godo Toi. Poka winjo kata nyaka nyoche masira ni timore ka giwacho ni joma ne okonyo gik gi matin nie rescue center waka giduog gi kao. Poka winjo. Ang'o miparo ni winjo bed ni timo Rose mondo mi ne kaka iloso weche motenore kod wang' mag chiro kaka magi? Un kaka johala ang'o madwer mondo tim kata okang' mane ang'eni kanye mosebedo ka untiere kuom kinde malach? Ere okenge ma osebedo ka uparo ni winjo bed ni timo kata gana gi piny owacho mondo mi okonya e geng'o mach makamagi? Mokwongo aparo ni Toi e Nairobi County ka Toi e chiro maduong' mar ariyo. Kikomba is the first largest market in Nairobi. Waluo gi Toi. Manyiso ni Toi host a lot of traders mang'eny. We are over 3,000 traders. Iwacho ni nitiere wachao gi Gikomba kanyo ma iwacho ni en maduong' mogik ma bende wasenene ka meya ina gi bende timore. Kaeto koro wacho ni Toi en mar ariyo. Nyiso ni megi githoro biro macha ina gi ma bende wang'o chiro gi ikelo gi mane chirni madongo. Okanyal ng'eyo nikech iyudo ka chiro kata ka for example waweyo Toi gi Gikomba kata mana Kibuye ma bende wang'eyo ni yudo ka situations machalo gi makoro mako wasani ni. Poka winjo chiro moro matin nyaka nyoro tok Toi kanya winjo ni Mtindwa bendo wang'. Ng'enyne wawinjo ga mana ni chiro maduong' ma Gikomba kata Toi ema moko ga mach. Ma adiera nyaka sani kata mana jo Gikomba ok nyal wacho ni ang'o ma kata mana jo Gikomba ok nyal wacho ni ang'o ma kelo ne giga mach. Mana kaka wan jo Toi wan bende ok wanyal wacho ni mach no chakore nadi. Kata bed mana ni en ng'ate mano moko kata bed mana ni en muoch mar stima ema no kos momiyo mach omoko. Adiera no pod waonge godo nyaka sani. To gima ng'eyo ni Toi en achiel kuom chigni madongo me Kenya ka ma bende oting'o johala mang'eny ma pedho family mang'eny. E Toi an kaka ng'ama ni Toi johala ma Toi adiera makende mang'eyo king'iyo kata kaka sani gik moko timore iyudo ka familia mang'eny odak e hand to mouth. Gima gi uso ching'no ema gidhi gichamo. Kata gima gi uso ema ng'ato golo to chulo ni nyathine school fee. Kata gima ng'ato yudo ema okano matin obro chulo godo ode modake ka dwe orumo. To sani iyudo ka koro kama ne ng'ato monde kodhi okinyi onge gimoyudo odhi to duogo nono. Jomoko tiyo nyaka gi fare ka biro kanyo to biro nena to dok maonge gimoyudo. To kanyoche chiro nitie to ng'ato biro to ng'eyo maber ni kata ka onga lot tabro Toi kanyiewa lot aduogo godo. Abro Toi kanyiew skari aduogo go. Nyithinda bro chiemo, nyithinda bro metho, nyithinda bro somo. Toi adiera makende mang'eyo
ni Toi odago kata pidho family mang'eny Nairobi ka. Maka gima kama yudo chiro kaka mar Toi kata Kikomba, to duoko johala ma Toi chien kabisa. Nikech ng'ato koro nigi nyithinde school, ma ng'eyo ni by the end of this week abro yudo pesa na makama mondo ater ne nyithinda school fee. Oko nyal yudo. Instead kata pesa matin manokano ogolo sani mondo chak foja go on one ni onyalo dhi mbele nati. Koro mano chandruok ma wan godo Toi. Ni Toi o host ji mang'eny. Toi oting'o johala maingo 3,000. Yeah. Rose na penji kacha gima duher mondo tema. Ere paro ma un go minyal tim kata gino abendi nyalo tim kata mana gi piny owacho mondo mineni mach ma kamagi ok otimore. Kabene no ka winjo kiwacho ni gin johala molo ma hawa 3,000. Mano ok en kwan ji matin. Nyiso ni nitie familia, jaohala ka jaohala nitie familia mabende ng'iye. Makoyo ka ji molo 10,000 nyalo bedo ni ng'iyo ji 3,000. Yeah. Nyiswa ni to ginang'o gini ka kugo mbaka. Betiere weche ma dudwar mondo piny owacho tim mondo mi okonye gayo. Wan kaka jotoi kaluwore gi mbaka ma wasewache ground kata sama gimoro timore kama eka ji nyalo ga neno rem kuonde mamoko. Mokwongo aparo ni wan kaka jotoi wadwaro gimiluongo ni security ma is firm. Jorito, security githulu gin jorito. Wadwaro joma nyalo rito nwa mwanduwa e yo makare. Nikech sani kata kanye chiro wang watiyo ka gi Masai. Ma Masai no nitie kaka ichulega every weekend, every week. To iyudo ka kata Masai go sani ko penjigi kaka ne macho chakore gi kuma ne macho chakore to gikia. Koro anaparo ni gima nyalo konyo chiro mar Toi kata mana chiri madongo mamoko gi. Security ok wadwaro security mag joma tindo mendiko. Wadwaro security from a security firm ma is based in Toi. Ma kataka the security, for example, G4S ni nyaka gi gachgi man gi pi ma kataka incident owuok kaka manyoro ni to inyalo yudo ka gi donjo piyo gi go simu gi coordinate piyo to gi yudo kaka ginyalo nego kata mach kata ginyalo konyo hali manitiere sechego. Koro ok wadwar Masai ma ok bi bedo questionable, ma ok nyalo duoko penjo wa. Obiro mana koting'o rumo. Nikech wadwaro security firm ma is very very firm ma nyalo bedo answerable e gimora mora motimore. Number 2, Toi en open air market. Anyalo wacho ni an kaka johala ma Toi nigi rangeye mang'eny. Onge rangach miwacho ni ma is a straight way madonjo to iyudo ka marangach macharangach ng'ato nyalo wuok gi ka. Koro all over the market aluora mar chiro duto te ng'ato nyalo wuok gi kama odwaro to donjo sama odwaro. Makoro bedo mayot kata moko mach ka ng'ato ka ok wang'eyo. Koro mar ariyo no adwaro wan kaka an Rose kata kawuoyo niaba mar joma moko. Toi onego wayud perimeter wall. Ochielnwa chiro duto makata ka wadong to wadong wang'eyo ni wan gi chiro wan gi gate achiel kata gate ariyo chiro. Makoro mo a specific time to rangego inyalo lorte. Makoro ka ng'ato donjo to ng'ano nyako ndik marani to donjo to dhi kanyi to security firm ma Weche bende nigi somebody mo uchunga standby mong'eyo ni sani en saa 1:30 kaka koro sani sach chiro no serumo. Ma onge trader mora modonge i chiro. Jomodonge chiro gin security ma are guarding the market. Number 2, wan gi chandruok. Wan gi jomodak e chiro. Jomodak e chiro ok inyal limit wuodh ng'ato nikech gidak e chiro. Wan gi residentials e chiro. Okay. Yes, nitie jok modak e chiro. Manyiso ni sama chiro ne wang tie ute ji be mano. Jomoko nitie mano bedo affected. The residents modak e chiro kanyo. Anaparo ni an kaka Rose kanyalo kwayo kata sirikand Nairobi ma rito wa wan kaka jo market kata jo open air markets. Residents okonego dag within the business premise. Ki inyalo yudo kata inyalo rangnegi kopangnegi maber kama ginyalo dhi dake mondo chiro odonga ni en kar uso. Ma kata samokel security ma biro rito chiro
ong'eyo ni sani to jusi ai chiro maonge ng'ama chak donjo ka wacho no dhi e ode kata onge ng'ama duwuok ka wacho na wuok e oda adhi manyo gima nyalo chamo. Odong' ni chiro kolore to lore nyaka kiny e time mana kaka ineno city the markets mantie within the city. For example, wantie gi Bama, wantie gi markets, this small market like Kenyatta market, gintiere gi time makochopo 6 to gedego iloro te. Koro an mano e gima dakwa ne jo to ne sirikal ka winjo wa kata ka gibiro winjo weche mawacho ni mondo giketnwa wall to gi move joma odak e chiro mondo oyud kama ber manyalo dake mopogore kod chiro. Nikech iyudo ka sama nye wazima moto biro to nye onge kama gikal go mondo gikony situation maneni osechopo iye. Gari obiro gi pi adira to kama onyalo kale onge nikech ndara obedo block. To ndara bedo block nang'o? Ndara obedo block nikech kuonde manonego giusie sectors kata ute manonego giusie jomoko kao oloko kuonde gi mag dak. Koro ng'ato odong' mana gi option mar dhi use ndara. Kendo ji ogero kibende ni ndara kanyo. Koro ka gari nyo biro ana wuon e sama na chopo kanyo saa 8:30 na neno gach wazima moto mar Nairobi County ka luoro kama no nyalo donjo kode e chiro ne onge. To ok ni no biro nono ne en kod manyiso ni onge planning kata mpango makare moketi mar pango chiro ne kamano. Koro dwa kwa mondo o ndara aneno ka county government osechako tich kendo ndara ipayo osekel tinga mapayo ndara nyaka nyocha incident itimre. Our governor Bwana Sakaja no biro irwa muwuoyo kodwa mowacho ni he'll obro work out ne ndara no mondo mi at least na first oyudre minyalo konygo situations machalo kamago. Madiera ndara to se los kendo oselose maber. To kwayo mara en ni ndara no ilose ga kamano. This is not the first time. To ka time odhi kendo ji chak duogo machakim ndara. Sani akwayo ni kik mondo mi gilinga nyaka situation moro marach kaka machak timrenwa gi maintain yogino. Ma kaka wachulo ga kanjo e chiro kanyo. Kanjo mabiro go onego beni ging'iyo every time ka gibiro to ging'iyo na dira yo mane sirikal oketo nitie kendo en gima gari nyalo kale kendo en gima ringo. Chopo samoro makata mana wheelbarrow mok nyal kale ndara u. Rosko pogre gi apaya kata ndara mikale mawinjo bende kiwacho wachne. Noneno ka jotelo kamoting'o gavana ma Nairobi Johnson Sakaja no biro seche mane oyudo masira kendo nosingo mar siro giwacho ni gibro konyo gedo kendo. Nyiso ni nyaka sechegi be ntiere kony mopogre gi apaya miwacho no Musa yudo be osechak gedo kendo be koro awinjo bende kiwacho ni thoth gin ute moger mana gi gunia. Ere paro ma untiere go keto gero ute ma iluongo ni permanent koso ma bende koro nyalo bedo kuom kinde malach makato wang' tiwiro mana rangi to piny ngima dhi adhiya mbele. Nyiso bende ka ntiere chenro moro amora mar kony mosechiw gi jotelo mag siasa gi nyaka ne masira ne timre kopogre gi ndara. Kanyalo wacho ni kony pok wayudo to bende kanyalo wacho ni kony waseyudo moromowa. Useyudo matin. County government through governor no promise wa no brokelonwa gige gedo materials mag gedo ma nyaka sani okadwar wacho ni waseneno gige gedo moramora muwuok e county government. Jigedo kendo gedo dhi mbele kendo majority to tieko mana gedo to pod wageda gi gunde wa Kalidia nikech ng'ama mondo mi stand mondo mi wa that better structure pod onge. Wagera gima wanyalo afford at the time mondo mi at least ngima wa osud mbele. Gimoro ni timo permanent structure to onge pok waneno. Jo siasa osebiro ne wan gi the former prime minister no biro mabende no kelo nwa some amount on the ground to no kelo some iron sheet mabati migedo godo. Then the MP of Westland Bwana Tim Wanyonyi bende no biro mokelo nwa mabet 500. In total wan gi mabati 680. Mamano ok nyal romo kata mana kuota. Ok nyal romo kata kuota. Manyaka sani pok waneno gigo pok omiwa gi wan kaka traders. Ng'at ka ng'ato gedo kivyake. An gima dakwa de joma winjo wa kata mana joma nitie ma pod nyalo konyo.
toy market sani dwaro kony makata ka county government nigi gimoro amora monyalo kele ground to kel kochakore kod chiemo nikech majority en adiera ni sani ginido kech gima gichamo onge kanye manyoche giyute to kar yuto gi koro onge. Wakwayo kony e yo moro amora ma county government kata well wishers moro amora ma paro ni onyalo support wa e yo moro amora. We welcome all those. So far so good. Onge gima ber ma pod anyalo wacho ni timore ground. Warita promises mano miwa gi bwana governor. We are still waiting. Mane momiyo kata mana mabade 680 ka ok nyal pogi. Podirito ka bwana governor pod nyalo medo wa gik moko mondo wayud. We got a relief food from the government. Through the county government, manobedo distributed through the MCS around, MCA mar Makina, MCA Marudli, chiemo ne jo yudo, traders mane ni around, no yudo chiemo, matin mane ginyalo yudo. Yeah, but still pod wadwaro kony. Pok wagedo, gedo no kata ok en gima lich koro sani nikech ng'ato oseng'ang'ana mochungo structure. Gima lich makoro traders matoi dwaro sani en kaka ginyalo duoko their stock back. Nikech samoro ng'ato nyokane 2020 moro osenyiewo go mabati osetimo go 1 2 3 onyogo timbers mosegedo koro odwa duoko stock nango odwa chako nade koro mane kony mo bed ni giyudo. Yes. Kwatieko nus mar dakika bung'io weche mag okumba insurance kaka johala. Okay, insurance anyako tendo gi weche motende kod wang' mar chiro kopono timore buse paro weche mag insurance. People do think of that, especially Ann Kaka Rose na paro mana luonga friend of mine is working for the insurance to kana penje to ile evaluation mano timo ne my shop to gi amount mano wacho na insuring an open air market samoro tech yeah bedo no matek but ka there is an organization or kata ka government nyalo pango mondo miwa a cover as a market to it is better. Erokamano Rose nyakora mga jong mano kanyo Rose ayuyo mbende en jauhala e karte mohala matoi mabende noyudo masira mar mach pod wagoyo musa ne johala kachiel kod Rosa yuyo mabende sani koro ntiere kod pek e yudo chiemo magi ma pile ka pile kendo en geno marwa ni gibro yudo konya hinya mago mana osingne gi sirikand county ma Nairobi kachiel gi sirikal mamalo nyakoro mga juang mano ema kelo e giko matwak mara meny piny en geno marwa ne jogo manoyudo masira e wang' mar chiro matoi biro yudo kony mowinjore. Riti masani nyakoro mga juang erokamano kuom bedo kudwa chendo ni nyinga Lydia Okeyo. Walendo tho mar mama Kezia Adongo Obino ene jaode mosenindo jaduong' Stephen Obino Ogal ene nyamin Salina Olweny nyithinde gin duto mosenindo Julia Nyango Tieno John Obino Barack Obino kod Evelyn Agwenge ene nyieka mosenindo Joyce Obino mondie wetegi Elizabeth Otieno gi Pamela Okeyo nyikwae gin Christian Ruth Otieno mar Ramogi FM Nevi Nicholas gi mamoko ochene gin mosenindo Joseph Otieno Duk gi japuonje Stephen Obel ringre nogolo mbo Mission Hospital Mochwari tarik 22 dwe mar 6 ligani ik mare nobedi tarik 23 dwe mar 6 ligani